bende omnya penjo wach makama en kalure kod odiochieng' cho mano mar piny ngima ng'eni no hinge chieng' tarik 19 mano chieng' tich Jumapil mano mar juma ma bende koro nwawuoken to kaunti ma Migori aneno kuntiere gi 98% latrine cover atamalo 98 mag jogo eko ma bende nitiere kod chopi kinyisa kotenre kod ler motenre kod chope kaka numanage chopo kwana tamalo 98 nikech ang'eni nitie kata na counties mamoko ma bende yawa moko pod losre kata mne bunge. Erokamano ahinya Sharon. Daher wacho ni koth mar El Nino ni kaluwore gi gik midhiero mang'eny mosekelo manasewacho en adieri ni kata mana chope mag oganda ma pi koro oluoro kar dak maggi chopegi okethore kendo ibiro yudo ni pi koro opong'o chopegi kendo pi ringo to pi maricho jowa dhi kata modho. Emomiyo wanyalo wacho ni nwalando ne jowa ni sama koro midhiero osebiro mar pi kendo pi odaro gi wuok kuondegi mag dak nwaloso camps mane ginyalo dhi dake kendo camps gi eki ne nigi chope mane ginyalo dhi konyore kendo wachako wanyisogi ni joma ok nyal dhi e camps odak gi wedegi kendo kuondego wa ensure ni chope ma ginyalo konyore nitiere. To nikech nwang'eyo ni pi oketho chope kendo koro takataka mawuok e chopegi nyalo chopo kata e pi ma ji modho through department wa mar health nyocha wagolo sachets mang'eny mag thiedho pi kendo nwapogogi kuonde ma nyocha ji odaregi ma families 750 ma nyatike noyudo tablets kaachiel gi sachets ma giketo e pi mondo kik gimodh pi molil ma samoro takataka mag chogi osedhiye. Waseiko ne jowa modak Uriri nikech wan gi families bende mobedo affected Uriri 110 gin bende watero negi gigi endi mondo giketie pi gimodh pi molil. Kendo adwa wacho ni kopogore kata gi water treatment sachets manyicho wamiyo gi gieki nwatudore gi department mar health manwa miyo gi nyaka mbugru maler minyal kete pi kosekete pi to gitreat pigni endi mondo kik gimodh pi molil. Kendo adwa wacho ni wan kaka county government ma Migori waikore mondo jowa kik tho ni gimodho pi molil nikech kodhni endi. Omiyo awamedo nyiso jowa ni mondo gibed motang' ahinya sama koro olor sikul ni. Wan gi nyithindo manyalo dhi tugo kata kuonde ma pi ogudore, wan gi nyithindo manyalo kata dhi to modho pige molil gi ka gikia. Omiyo watimo a lot of sensitization mondo ji omodh pi maler mondo kik giyud tuo mabiro nikech pi. Kendo adwa wacho ni e kaunti ma Migori kopogore kata mana chope mokethi wan nyaka gi darechni moko ahinya area manyatike kaachiel gi Kuria. Darechewagi osemukore kendo koro yudo ka jowa ok nyal kadho e yo makare ka dhi kuondegi mag dak. Watemo mondo wanyis jowa kamoro amora ma untie kopo ni uwinjo duol ni endi ni ka daraja omukore kik idhi ng'ado kanyo nikech nyocha wan kata gi kes moro ma ja apiko enowacho ni ong'e nyaka go abal odhi kanyo nodhi ng'ado to ng'eyo ni daraja to osemukore kowacho ni ong'e go abal en hawi marach ni pi nodhi kode ma owito ngimane. Omiyo wakwayo jowa mondo bed motang' nikech pi kosebedo mang'eny ma koro en oula to nyalo kelo tho, to nyalo kelo hinyruok. Omiyo wabedru motang' kabisa. Dachaka her wacho ni wan kaka jo Migori wan gi policies mang'eny mwaloso mag ng'iyo midhiero gi eki. Omiyo kata mana personnel magwa wan gi divers ma wase train kendo kanitiere ng'at ma samoro lutore pi e ndalo ni mar El Nino adwa wacho ni gisekonyowa kabisa kendo gisekonyo ngima jowa. Omiyo tang' ema wamedo lando ni jowa obed motang' ahinya nikech
pigni ong'eny kendo koth pod wan godo nyalo wito ngima jowa. Erokamano ahinya Sharon. To kamana inya Caleb, to mana kanuma ni wi wach mabende ni wach ang'ini nasepoyo kaunti ma Migori kaluwore kod chal mar chope kwana tamalo procho kod aboro mabende osekete. Nwane nitiere report mabende jafombo wadwa mabende ang'ini nitiere godo kanyo George Juma notimonwa kaluwore kod chal mano e gwenge mag Nyatike kama koro iwacho ni familia mathoth e gwenge makaka Angugo nitiere Nyora, Kabuto odong' ka onge chope kendo oganda losore bunge moko kuom oganda bende kunyo bugni mathanthany ka bende gilosore. Koro wach makamano geno marano bong'iyo koso chal mar report makamano isewinje koso nang'o? Report machal kanya asewinjo kendo watimo ikruok ni ka koth odok piny to wabiro chiwo kony ne jogo ma chope gi omukore mondo gichak giger chope giyud konyruok e yo makare nikech wan gi mabati kaachiel gi our technical staff wabiro tudore gi jo health mondo giyud chope ka kodhni osedok chien. Erokamano ahinya. Koro kwa dhi nyime atiri nyaka kaunti mano ma Homa Bay. Ka nitiere kaunti ma Homa Bay kanyo Samuel kaluwore ni in coordinator kaunti ma Homa Bay. Akine kaunti ma Homa Bay sani nikech ka niwinjo kara mana report mabende nyisowa gi jogo eko mabende kor mar chal mar kor lwasi. Igocho ne dwe mar 11 makama bende koth mapek pod igeno yuda mabende mosebedo ka chwe ne pok oromo. Akine kaunti ma Homa Bay kanyo di wach nang'o nikech ang'eni